e kinde magitiyo kod apeyni duto mapacho ka hinya to e kinde gi makoth chwe. Kawadhi nyime eni odiochieng' mokwongo mar KCSE e pachoka, jagoro mongirore Migago mar somo Belio Kipsang osiemo jopuonj madongo machano dhi ataro kod chike mag penj. Belio mane loso e kaunti ma Nairobi okoni giseketo ikruok makare kendo gimedo kwana mag ndeke kalapapla ma ibiro tigodo e chwalo penje gwenge makoth mar oula muomoe. Judith Omondi ni kod mathoth. E odiochieng' ma okwongo mar penj mar KCSE, piny owacho ka otelnegi kod apisa mag Migago mar somo ne owuok oko mar rango kaka chenrogo ochakore e pachoka mangima. Nairobi, jagoro ma ongirore Migago mar somo Belio Kipsang ne omondo kendo chako odiochieng' mare kod chiwo siem ne jopuonj madongo. Belio koni kuom kinde mathoth, jopuonj madongo osebedo ka chuno jopuonjre kod maksi magine magidwaro, tok mag jopuonjre gino ma ok odwa neno higani. Let's reflect as professionals, as teachers. And you know, I say this without fear and contradiction because I'm one of you, I'm a teacher. I taught in high school like the way that you are teaching yourself. Maybe part of the problem is that we have been defining for them what is best. And out of that, we've been taking them through situations that they should not be going through. Bende okoni juma ma okalo ne gimako ji mane temo tiyo gi mbui e dhi ataro kod chike mag penj. Ka penj mag KCSE chakore, okoni pod giriwore kod Migago mamoko e menyo toch ne ji makamago. This week we are very sure we shall continue being very hard on these social media fellas who are giving us challenges. And we look forward to our colleagues at the DCI, our colleagues at the cybercrime, our colleagues at CA, making sure that these sites are brought down. Jatatije mar duol matayo penji pachoka David Njengere mane omondo e kaunti ma Kiambu to chiwo siem ne apisa matayo penj kod jopuonjre matingo simbe kata bedni en gima ne osekum. Nobody is allowed to have mobile phones in the examination center except the center manager. All other phones should be kept in the center manager's office. Penji kikata kamano, ochakore ka gwenge moko to pod nigi midhiero kama otingo koth mapek kod nok mararita. Belio konigi yaw wangi kendo kuonde makoth ochopie kuonde somo giseketo ikruok mar neno ni penjo dar kendo dhi nyime maonge ng'ikruok. Ote makamano bende osir kod jatatije mar duol mandiko jopuonj TSC Nancy Masharia mane ochopo e kar yawo penj ma Mombasa. So even in those areas that are not very, because of the rains and so on, the government is ready. We have copters ready to airlift these exams and so on. And I don't think there are so many in the country, but where we have such hiccups, we're ready. We requested our officers in the field to make an assessment this morning and check whether an exam can be taken from the school. Say that if it cannot, they can just be able to make quick arrangements on making sure that our children do the examinations. Kuonde marita nokie, bende gimedie kwan mar chopa, mabiro konyo gi e chwalo penje skunde duto. In the evening, we deployed quite a number of helicopters to various places across the country, even places where we had not deployed last week. Some of the places where our colleagues at the Ministry of Interior has advised that there could be challenges, we've been able to deploy adequate helicopters. Higani marumo jopuonjre 1903 timo piny maduong' mar klas 12 kagita maduong' to dir ne jopuonj duto madongo e pachoka mondo mi kik duok piny bidhruok mag penjgo e skunde duto ma pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. E kaunti ma Garissa, sirikand kaunti ma